ni my preparation. Kiwacho preparation eni mondo isom, i prepare. Koro kupo no wapuko tieko syllabus. To mundu wabed gi advantage mar piny oningo bed watieko syllabus. To kwa we syllabus ni ingeni kwa we syllabus ni sama koro wadhi chatri somo to isegi kama kwenye penjo koro gikielo page 6 ni mae kama gidhi kelo kielo kidhi page 7 mae kama gidhi kelo koro anxiety biro omiyo somo mokwongo ningo bed nyithindo teko syllabus kech page iset across the syllabus or across the design across the syllabus koro nyithindo ningo bed tieko the syllabus mane machako duoka manane sani ok onego bed wabedo gi ng'ikni wachwa mar dok e skul oningo ko bed wabedo gi ng'ikni ma nyathini chakriya mondo temore nade odog dala mana kaka ne wacho oriemba mabedo dala for 1 week ka duogo to joma no bedo kachacha nitie gima nyathi paro ni joma no bedo ni gin gisesomo mang'eny koro ere kaka wanyalo mondo wachoch somo ni mondo wabed marom kanye makoro azaya teacher biro bede emomiyo koro nyithindo chako wacho ni koro wadhi e strike mondo jobed matemore nade marom koro kwa somo to wasomo mondo watiek syllabus to pod aduogo mana chini kwa government wa mondo release the competition as soon as possible mondo nyithindo settle mondo jopuonj bendo plan because you can only give what you have komini ni tiek syllabus nyithindo gi pesa ni oro kodong 2 weeks ere kaka tieko syllabus nyithindo nyathi ok nyalo somo kodenyo bokinya tere class kodenyo kamano to bini paro ni nitiere kaka jopuonjre nikech adira kwa ng'eyo sani skunde mago mag piny owacho ema nitiere midhiero mathoth king'iyo wechego mago mag nok mar omenda e skunde makamago jopuonj ywak ni pok ochwal negi omenda gino machulo jopuonj madongo mag skundego mar mondo mi oduok pacho nyithindo mamoko mar mondo mi odhi om pesa to ng'iyo ka nitiere nyithindo manitiere skundego mago mag ji giwegi kata private schools gin seche moko gidhi mbele kod somgi e yo makare janyuol ma lwete moro osechulo fika cha nyathi dhi mbele kod sombe e yo makare ngimane dhi mbele e yo makare tiyudo ni ka janyuol machielo ma nyathine nitiere skund piny owacho ento seche moko nyathine nitiere dala to kinde mathoth wawacho ni wechego mag somo iwinjo bed ni keto ji duto obed maromre to e Kenya kae adira kwa ng'iyo nyithindo manitiere private school seche moko gintiere kod advantage mano moloyo jowetegi manitiere e skundego mag piny owacho ang'o mowinjo bed ni timo kanyo nikech adira penj mitimo to en penj achiel onge penj miseto ni magi mag jo private magi mag jo public kawana Joyce kawaduge e balancing mar private schools to gi public schools penj magitimo gin penj achiel sani e private no seyepo onge ng'ikni manitie public nyithindo pod nigi chochi ni onge chiemo ma mondo gicham omiyo gima wanyalo timo en mana kwa mana government because mondo waket gini mondo bed balance ka nyith penj magidhi timo achiel to mondo waket gini bed balance pesa or mondo nyithindo bed e sikul mane but that's the only way pesa or mondo nyithindo bed obed e sikul kech gidhi timo penj achiel to penj achiel ni mondo gidhi e skunde magine giyiero mag pathway cha nitie merit manyaki max manyaki timore nade manyaki bed manyaki yudi to kakoro private to somo chakre nyaka ne yepi gin e school to public ok ni e school balancing dhi bedo matek kanye makoro yudo ka inini dhi e school private ngato dhi e public kagik to koro balancing tamore nikech ng'ani nigi marks mang'eny in gi marks matin not because ok ni kech ok inyal timo maber to en ni nikech nitie gik manochochi mondo itim maber government or pesa but that's the bottom line government or pesa our CS or plan mondo pesa obede sikul ka pesa obede sikul nyithindo obed prepared odhi otim penj to here